Microphone. And we are going to hear what he believes. Kendo wadhi winjo kuom gimoyie kuome. As he leads this church. Ka otelo ne kanisani. Ayie kuom Nyasaye achiel, Wuoro maduong', jachwech polo gi piny. Ayie kuom Nyasaye achiel, Wuoro maduong', jachwech polo gi piny. Gik moko duto mineno kod ma ok ne. Kendo ayie kuom Ruodhwa Yesu Kristo, Wuowi ma miderma mar Nyasaye. Adier kendo, kendo adier miderma ma ok ochwe kido madier mar Nyasaye. Mae en kido mar Wuoro ma kuom en gik moko duto nochwe kuome mane wan dhano kendo kuom wuok kuom warruok marwa nolor oa e polo kobiro e piny kokawo kit dhano to Ruodhwa to kuom Roho Maler nomako ichne gi Bikra Maria. Nodoko dhano kendo nogure ne wan kuom Pontio Pilato. Nosande kendo ne otho, noyike, to chieng' mar adek nochier kaka ndiko nowacho, kendo ne odum odhi e polo, mobedo e bade korachwich mar Nyasaye Wuoro maduong'. Eka noduog gi duong' mar ng'ado bura ne joma ngima gi joma otho. Piny ruodhe ok nobedi ne. Kendo ayie kuom Roho Maler mar Ruoth kendo ma jachiw ngima mawuok koa kuom Wuoro gi Wuowi ma waduto walamo kendo wating'o malo. Wayie kuom kanisa achiel mar joote e piny ngima. Wayie kuom batiso mar pi mang'eny kuom weyo richo kendo wageno chier mar jomotho gi ngima mochwere mar piny mabiro. Amen. Amen. Wasewinjo gima jatich Nyasaye ochung'ne. Tumesikia kile ambacho mzee mtumishi wa Mungu amesimamia. Koro kuom mano, kwa hivyo wadhi nyiso jatich Nyasaye, wadhi kwayo jatich Nyasaye. Naenda kumsihi mtumishi wa Mungu mondo ochung' obed mbele kaka jal makele kele. Asonge hapa mbele kama yule ambaye anamsindikiza. Kendo adhi kwayo bishobe motene. Namuomba maaskofu ambao wamemzingira mondo orwakne lewni, wamvalishe nguo zake za kirasmi, equipment modhi tiyogo, ni vifaa vyake ambavyo anaenda kuvitumia katika kazi. Wan gi muma, tuko na agano, wan gi luth, tuko na fimbo, wan gi gik mabiro timore kuome, tuko na vitu ambavyo vitatendeka kwake. Wadwaro ni mondo kwongo orwake, na tunataka ya kwanza avalishwe kaka bishop, kama askofu mkuu, ka wabiro olo ne mo, na ndiposa tutamwagilia mafuta, kendo wabiro miye gik monego miye, na tutampa vipaji vyake vyote, ka ji duto bedo joneno, kama watu wote na umati wanakuwa washuhuda. Amiyou dakika moro, nitawapa dakika fulani, ka ng'ato nyalo were Nyasaye ber, kama mtu anaweza kuimba Mungu ni mwema, sama jotich Nyasaye gi rwake, wakati watumishi wa Mungu wanamvalisha. Nyasaye ber, Nyasaye ber, Nyasaye ber na ober, kawuono Nyasaye ber. Gilala Nyasaye ber. Walando nyinge. Walando nyinge. Walando nyinge. Walando Yesu. Wamiedwa. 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 Wamiedwa Yesu. Biro nugino e sime, we chandoru ahinya. Wendno sandi nade? Aming'a Nyasaye ber. Nyasaye ber. Nyasaye ber nobed kodwa. Nyasaye ber. Nyasaye ber. Nyasaye ber nobed kodwa. Ngima Nyasaye ber. Nyasaye ber. Nyasaye ber nobed kodwa. Ngima Nyasaye ber. Nyasaye ber. Nyasaye ber nobed kodwa. Nyasaye ber. Nyasaye ber. Nyasaye ber nobed kodwa. Pile pile Nyasaye ber. Nyasaye ber. Nyasaye ber nobed kodwa. Yesu Nyasaye ber. Nyasaye ber. Nyasaye ber nobed kodwa. Nyasaye ber. Nyasaye ber. Nyasaye ber nobed kodwa. Okelo geno Nyasaye ber. Nyasaye ber. Kaen dhi nyime kamano. Aneno Yesu Nyasaye ber. Kamano. Kama nyimbo inaendelea mbele, Adwaro ni mondo ilokri mondo ing'i. Nataka ugeuke na uangalie. Apani nyalo chako ka gima ineno ka nitie lokruok. Naweza kuanza kuona kuna mabadiliko. Eh, nitie gima nyiso ni gimoro dwa timore ka. Kuna kionyesho eti ya kwamba kitu kinataka kutendeka, Kendo kaka osebetno, na jinsi alivyo, aseleronu ni magi gin gi tich Nyasaye. Niliwafafanulia eti ya kwamba hivi ni vifaa vya kufanya kazi vya Mungu. Gimoro ka gimoro morwako kuome Kila kitu ambacho amevalishwa ni kod gimotimo. Kina ishara yake. Koro omiyo wadhi kwayo Ndiposa tunaenda kuomba ni mondo wawir jatich Nyasaye. Tumpake mtumishi wa Mungu Eka ae pod wabiro chako miye gi tich moko moloyo. Na baadaye tutaendelea kupatia vifaa vya kazi baadaye. Koro kuom mano, Kwa hivyo wabiro kwayo oh, jatich Nyasaye tutamuomba mtumishi wa Mungu mani kod mo ambaye ako na mafuta mondo omiwa mo atupatie mafuta kendo wadwa mondo wawir jatich na Nyasaye. Tunataka tumpake mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Adwaro ni ng'ato bed ane gi tawel machiegni Ningeomba mtu awe karibu na taulo kendo wadhi wiro jatich Nyasaye Na- kaka oluwore gi muma. Tumpake mtumishi wa Mungu kulingana na agano. Amen. Oh, kama intie Popote ulipo, adwaro ni mondo imi Nyasaye duong' nilikuwa nataka umpe Mungu utukufu nikech gima wadhi mondo koro watim. Kwa sababu ya ile tunayoendelea kufanya. Wadwaro ni kamoro amora ma ng'ato ochung'ie, Ninaomba popote unaposimama, wach ma ng'ato wacho neno ambalo mtu atasema ni kod teko ina nguvu mar siro ya kuhimiza gima nade ma Nyasaye dwa timo e wir mar jaduong' Othim. Chochote ambacho Mungu anataka kutenda kupitia kwa upako wa mtumishi wa Koro omiyo kama intieno, Popote ulipo, adwa ni in be mondo iting' badi mimi pia ningekuomba uinue mkono mondo iriwri koda kaachiel uungane nami pamoja ka wadhi lamo Nyasaye. Wakati tunaenda kumwomba Mungu. Walamo Nyasaye, Wakati wa kuomba, wadwa kwayo jatich Nyasaye Othim taka kumsihi mtumishi Othim mondo ogo chonge piny agotishe chini, to wadhi wuoyo kod Nyasaye. Na baadaye tutamwongelesha Mungu, Bang'e wadhi wire. Baadaye tutampaka. Kendo walamo. Na tunaomba. Jehova Nyasachwa. Jehova Mungu wetu mane ochwe polo kod piny, ambaye aliumba mbingu na dunia, jatichni Yesu Kristo mtumishi wako katika Yesu Kristo, kane ochako tich, wakati alianza kazi nong'eyo ni tich duong', alijua kazi ni kubwa, omiyo noyiero jopuonjre 12. Akachagua wanafunzi 12. Kawuono ni Leo hii e nyim oganda makwar, mbele ya umati mkuu iseyiero jatichni umechagua mtumishi wako Oyugi Othim. Oyugi mwana wa Othim. Jehova wakwayi, Jehova tunakusihi, ni dwaroni ma mondo otimre, mahitaji yako ndiyo yatendeke, dwaroni otimre e ngimani, mahitaji yako yatendeke katika maisha. Kendo kaka iserite ndalogi duto, Umemlinda wakati wake wote, kendo iserito wachni kuome. Umelinda neno lako ndani yake. Jehova wakwayi, Jehova tunakusihi, ni mondo ibed iwire moloyo, uzidi kumpaka zaidi, kendo ibed irite moloyo, uzidi kumlinda zaidi, mondo sama ochung' wakati ule atakaposimama owuoyo kuom wachni, akiongea kupitia kwa neno lako, gik ma e polo yote kutoka mbingu mondo obed joneno wawe kama washuhudaji adiera wachni madhi jiro. eti ya kwamba ni ukweli neno lako linaendelea mbele. Jehova Nyasachwa, Jehova Mungu wetu, wagoni erokamano tumekushukuru, nisemiyo odiechieng'ni ochopo, umefikisha siku ya leo, kendo jatich Nyasaye Oyugi Othim, na mtumishi wako Oyugi mwana wa Othim, ma e sama Nyasaye osewalo, hii ndio wakati ambao Mungu ameteua, kendo kuom teko na kwa nguvu kod chir momiya na ujasiri ambao nimepewa huduma mar wach Nyasaye, katika huduma la neno la Mungu, kawuono ni leo hii awiroi na mpaka e ofis katika afisi mar Archbishop ya askofu mkuu e nying Wuoro, katika jina la Baba, e nying Wuowi, katika jina la Mwana, e nying Roho Mtakatifu, katika jina la Roho Mtakatifu. Kendo kamoro amora midhiye, Popote utakapoenda, ng'wono mar wirni rehema ya upako huu mondo odhi kodi, iende nawe, kendo wir mani kuomini upako ulioko nawe okel luoro ikuletee kumcha ngimani duto katika maisha yako yote, imiyo Nyasaye duong'. ukimpa Mungu utukufu. Gima nadi miwacho Chochote utakachosema Jehova biro timo, Jehova atatenda, nikech Jehova osewiri, manake Jehova amekupaka, Nyasaye oseting'i malo. Mungu amekuinua juu. Agoni erokamano Jehova Nimemshukuru Jehova, nisetimo ne kawuono, umemtendea siku ya leo, kendo iwale e nyim oganda umemteua mbele ya umati mondo obed jatend kweth mar. ili awe kiongozi wa umati. Itel ne Jehova, Umuongoze Jehova, imak bade wuora, ushike mkono wake moloyo duto ya zaidi, kel chunje mag ji kuome, ulete mioyo ya watu karibu chunje naye, mag jokanisa, mioyo ya kanisa, chunje mag jodalane, mioyo ya boma, chunje mag jogweng', mioyo ya wakijiji, chunje mag osiepene motiyogo, mioyo ya marafiki zake, imiyo obed gi tim maduong' uwe ufanye awe na umati kubwa, ka nyingi kende mayudo duong'. kama jina lako peke yake ndio inapata E nying utukufu, Yesu Kristo. katika jina la Yesu Kristo, Amen. amen. And amen. Duong' odok ne Nyasaye. Amen. Hallelujah. Kendo akwayo jatich Nyasaye mondo ochungi, Sasa namsihi mtumishi wa Mungu asimame, kendo akwayo jatich Nyasaye Kayando namsihi mtumishi wa Mungu Kayando kaka jachung'wa kuom rwake kama msimamizi wetu katika kumvalisha mondo oketne ogudu sa. ili amwekelee taji la kofia, kofia la taji. Amen. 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 Awacho Tulisema ni oguduni kofia hiki nyiso wuoro. inaonyesha Baba. Wuoro Baba, awakonia tulisema ya kwamba en e chakruok mag gik moko. yeye ndiye mwanzo wa kila kitu, Gik moko oka kuome. yote yanatiririka kutoka kwake. He is today the source Yeye ndiye sasa chanzo cha kila of kitu, the wisdom of God, ka hekima ya Mwenyezi of Mungu, the power of God, katika nguvu za Mwenyezi the Mungu, blessings of God. katika baraka za Mwenyezi Mungu, Nikech oserwako ogudu. manake amevalishwa kofia. Amen. Amen. E sama kamano, Wakati huo adhi kwayo jatich Nyasaye enda Kayando kendo kumsihi mtumishi wa Mungu Kayando mondo oketie lwete aweke kwenye mkono wake luth fimbo Ma obiro tayo go wach Nyasaye. Ambaye ataongoza nayo neno la Mungu. Hallelujah. Amen. Oh, okay. Ring, ring first. Opak Ruoth Yesu. Bwana asifiwe. Ah, wan gi gik ma miyo jatich Nyasaye yudo tich mayot. Tuko na vitu ambavyo vinafanya mtumishi wa Mungu apate urahisi katika kazi yake, Kendo oluwre gi yiero kod dwaro mar kanisa. Na inalingana na chaguo na mahitaji ya kanisa. Dwaro mar kanisa Mahitaji ya kanisa dwaro ni mondo obed gi ring. Inataka kuwa awe na pete. Ring no idhi rwake e lwete korachwich. Atavaliwa kwenye kidole chake cha kulia. Ring no nyiso Inaonyesha hiyo pete en ng'ama koro walore. Eti ya kwamba ni yule ambaye sasa ameteuliwa, Padre kod kanisa. Akaungana na kanisa Kendo padre kod Nyasaye. Na akaungana na Mungu. It shows faithfulness. Inaonyesha ukweli. Mana kaka pete mwakete e lwet dhako mikendo. Jinsi tulivyoweka pete kwa wanawake wenzetu, Nyiso ni koro owere gi jomamoko. Inaonyesha, Achiel. Inaonyesha ya kwamba ameachana na wengine. Pete ma jatich Nyasaye Kayando keto e lwete. Pete ambayo mtumishi Kayanda atamkabidhi nyiso ni ochiwore. Inaonyesha ya kwamba amejitolea. Kendo obedo gir kanisa. Amekuwa kifaa cha kanisa. Chal ka gima kanisa onyuome. Ni kama kanisa limempoza. Kendo osechiwore. Na amejitolea. Kanisa mobiro tiyo. Eti ya kwamba atatumikia kanisa. Ka ok obi bedo gi mgunia moro. Hatakuwa na udanganyifu mwingine. Koro omiyo sama inene gi pete no, Ndiposa ukimuona na pete, nyiso ni en ng'ama ochiwore. Inaonyesha ni mtu ambaye amejitolea. Walre kendo ok obi donjo kama chielo. Ameteuliwa na hata ingia mahali mahali pengine popote. Amen. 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 Kosemiye pete no, Baada ya kuvalishwa pete, wadhi kwayo jatich Nyasaye Bishop Kayando tutamsihi tena Bishop Kayando mondo omiye luth amkabidhi fimbo ma odhi tiyogo wach Nyasaye. Ya kutumikia katika kazi ya Bwana. Awachonu ni ludhni Niliwaambia eti ya kwamba fimbo hili wiye ogomo kama imekunjika vile, ka rombo moro dhi lwar e bugo, kama kondoo nyingine inaenda kutumbuiza kwenye shimo, tero ludhni to ywaye. Mchungaji anapeleka fimbo na kumvuta, Kelego machiegni. Anamleta karibu. Ondiek moro dwa kwinyo rombo, Kama fisi mwingine ataka kukwaza kondoo, ok tiyo gi ludhni, mchungaji anatumia fimbo, odiemo go wi ondiek, akijaribu kupiga naye kichwa cha fisi, onego go ondiek. Anaua naye fisi. Ma e luth. Hii ndiyo fimbo Daudi nowacho, ambapo Daudi alisema ludhi kod odunga mari eti ya kwamba fimbo lako na kifaa chako oya. itanipoza. Kwayo jatich Nyasaye Kayando Namsihi mtumishi Kayando mondo ogwedhe gi ma. Ili ambariki na fimbo hilo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Wan gi equipment machielo Tuko na vifaa vingine ma wadwaro ni mondo obedgo e nyim ji ambavyo tungependa awe nayo mbele ya umati. Ma an aluongo ni toolbox. Mimi nasema kama ni vifaa vyake vya kufanya kazi. Ma en muma. Ni agano. E muma, Katika agano onge gimoro manyalo tami yudo kanyo. Hakuna chochote ambacho kinaweza kukuzuia katika kupata habari. Oting'o spande te. Imebeba vifaa vyote Mar yawo chandruok ka chandruok. ya kufungua kila taabu, Mar konyo tuo ka tuo. ya kusaidia kila ugonjwa Kelo aina mag rieko. na kuleta kila aina ya hekima. Ma ema jatich Nyasaye Kayando keto e lwete. Hii ndiyo mtumishi Kayando atamkabidhi. Kendo biro tiyogo Na atatumia hiki kong'ado bura kendo puonjo ji katika kukata hukumu na kuelimisha watu weche mag Nyasaye. neno lake Mwenyezi Mungu. Inyalo gwedhe gi mano. Naweza kumbariki nacho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Koro kaka jatich Nyasaye Kayando kete e kom, jinsi mtumishi Kayando atamuweka chake, wantie kod certificate, tuko na shahada zake ambapo tutamkabidhi yule ambaye atakuwa anatenda matendo ya urogi, mamiyo gweng' bedo mudho, Ambapo inaweka giza kwenye kijiji. Aketho lochneno. Imeharibu nguvu zake E gweng'ni. katika kijiji hiki, Ng'ama chwako kong'o to rocho nyithindo. kwa kutengeneza pombe na kupaza watoto. An ok namake gi sirikal. Sitamteka na serikali. To lojno aketho. Imeharibu uongozi huo E nyim Nyasach polo gi piny. mbele ya Mungu wa mbingu na ardhi. Gweng'ni. Umati huu Ng'ama rocho nyithindo ni ok som. ya kupambaza watoto wasisome, Aketho lojno. imeharibu nguvu zake. Jowadwa. Wenzangu, Gweng'ni rach. Kijiji hiki ni kibaya, Mudho. giza, Gima ber onge. kizuri hakiko. To kawuono. Lakini leo hii Nyasaye. Mungu, Nyasaye. Mungu Duong' odogno sana. tukufu kwa Hosana, Oduog hawi. arejeshe bahati Mar jokomoro manolal. ya watu wa Komoro ambayo ilipotea, Oketh teko. haribu nguvu zote Mar Reuben gi Jakobo. na Ruben ya Ruben ya Yakobo, Mondo nying Nyasaye oyud duong'. ili jina la Mungu lipate utukufu. Ok awacho jokomoro kende. Sisemi wa Komoro peke yao, Aywago gweng'wa. nimelilia kijiji chetu. Nyithindo somo asoma. Watoto wanasoma tu, To girochore arocha. lakini wanapumbazwa tu, Tich onge. hakuna kazi. To kawuono e nyim Nyasaye. Lakini leo mbele ya Mungu, E nyim Jehova. mbele ya Yehova, Haleluya. haleluya! Iwinjo. Wasikia Agiso nosomo muma moromo. Agiso alisoma agano la kutosha. Ang'isou kama apwa nolalie. Nimewaambia penye bahati letu lilipotelea, Nolal e chode. ilipotelea kwenye ushinzi Sa apwa ochako lal e ruath kokawo oloknwa. na ilibadilishwa kwa ng'ombe ambayo ilitolewa. Kawuono aloke oduogo. Mimi nimeibadilisha, inarejeshwa, Ok nolal. haitapotelea. Yawuoyi korka biro somo. Vijana ndipo watasoma, Onge gima nolal. hakuna kitakachopotea. Nyierewa gibiro bedo maber. Maboma yatakuwa mema. Jothurwa winjuru mana wach. Wa kwetu sikieni neno, Wach din to wawe. neno la dhehebu tuache. Din onge rach. Hakuna ubaya kwenye dhehebu. Jachien mamawa nyithindo rwake kong'oni. Ama shetani ambaye anatunyang'anya watoto na kuingiza kwenye pombe. Ilawo din itimo nade? Unang'ang'ania dini, unafanya nayo nini? Lawuru nyithindo ma jachien laro kodwa. Wapeni watoto ambao shetani anatunyang'anya. Wageno moro ni dhi somo. Kutamani ule atasoma, Kiny iwinjo norochore. kesho anapumbwatwa. Wageno moro ni dhi somo. Tamani yule atasoma, Kiny iwinjo norochore. kesho anapumbwatwa. Wawuotho kwaluwo lwetwa e dier ng'ewa. Tunatembea tukiweka mikono nyuma yetu, Nikech olowa. manake tumeshindwa. Tamiyo gweng'ni higa 10. Nimempa kijiji hiki miaka 10, Biro golo ruodhi ruodhi. atatoa wafalme na wafalme. Jodolo lamnou Nyasaye. Hawa wakohani, utuombee Mungu. Aywago gweng'. Nimelilia kijiji. Awuora. Wecheni mag singruok mag gweng'ni. Nyasaye ma nyaka chieng'. Wuoro ma wuon ngima wuon kwe. Nyasaye ma wuon resruok. Kar yie mondo nyinge oyud duong'. Pinyni dwaro nyalo kod tekoni. Nyasaye timone gweng'ni. Nyingi mondo osik ma nyaka chieng'. Ruodhi mondo onyisre. Nyasaye ma ono mar ambi. Nyalo gi teko mar badi. Kuom pinyni ng'eyo nyingi. Kimuomori e tije madongo. Nyasaye malich matek. Iber ma nyaka chieng' wuon ngima. Weche ma jatichni owacho. Nyasaye koro tim kuom ono. Pinyni dwaro neno nyaloni. Piny ruodh rieko gi somo. Nyasaye yore mag tije. Tije mag ohala. Koche te mag weche duto. Jehova ruodh rieko. Nyasaye ma nyaka chieng'. Piny ruodh obi gi lochni kod ng'wono. Wan wayie Nyasaye. Mondo nying duong' ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo ma jawar. Amina. Joko okaw. Joma tindo ere. Rombe gi te tweuru e toke kacha mondo kik rugre gi mo pod odong' mapok otigo. Kaeto uting' kom bishop uket ne kacha koro.